mondo abir jomoko be kikwalo negi oko. Aero nyani wiye ler sana to konyalo bedo kode kamae to Kenya nyalo dhi gudano maber. Aaron, don't mention Talanta Stadium. Kiki mention Talanta Stadium. Mention sports. But that is a center of sports. Emma, ujawinja Samimi wisdom titulia ekidhi duoko. Sami mention sama you've singled out Talanta Stadium. Mangiso ni ngada madwa timo sport katugo kuma wajia ubiganye Talanta Stadium. Yinyo. Gima wadwa ng'iyo ni to sirkal ni oseketo kenge mag mondo neni weche mag sport odhi mbele. To weche mag sport gi ochopo jende kanye. Yinyo. Nyocha ane national games nini thika kai. Ano karo were tugo maber. Yinyo. Kochopo ane gi pacha ni kisechopo rawere kisechopo that level. Onego beni kro sirkal ma Kenya ose chopo kacha identify to kuro nti special treatment mimi kaka jatugo nikech sechopo national level nikech kisi wuok kanyo kore kinyalo transform to donje national teams tuke mopogre. Iwinjo. Koro sama I mention ni sirkal osegero nini Talanta Stadium sichal gi ma America cha. What are you saying? Bwana Aaron sirkal ni aparo ni dwaro wajo one term more than odwaro jok ma president worship team. Iwinjo. Sami mention ni sirkal ni manyo ne dhano teach abroad. Ang'o ma waonge go Kenya ka? Ask yourself ni jogi dhi timo tich mane abroad kucho. Aaron jogi dhi timo tich mane abroad. Packaging. Most of these people onge specialists ma wuok ka dhi timo tich abroad. Jogi dhi tiyo farms. Jogi madhi oduma moko mineno jogi matiyo farms oduma moko mineno ikelo nwangi. Manyiso ni sama ng'ata achiel. Iwinja. Sama ng'ata achiel owuok dhi tich abroad. Oketho ne dhano party Kenya ka. Nikech koro japur ma Kenya ka cha dok nyatimo nade. Chambe chok nyalo usi. Koro were gi wach pur so sama wacho ni watero ji teach abroad wangi wanito Kenya kai ang'o mo ginyal time Kenya kai. You've mentioned about agriculture and no single out only factory mar fish manithika man kipenjo jaduogi mora mora bro penjo na ng'o factory mar fish ni gani nithika not knowing ni we have Lake Victoria to mind nyalo miyo wa gik mang'eny sana wanyalo timo irrigation wanyalo golo gik mang'eny sana wanyalo pidho not only fish kipenjo jaduogi ng'isi ni fish factory okelie moroka arodo wadwaro ni jok manie sirkal ya wigi kaka watemo ya wiwani mondo chieng' moro konya donje sirkal tibro winjo maber ka in opposition koro sama gigi bedo mentioned wangi aneni to sirkal ma Kenya ka oket okenge manyalo miyo tije wayudo Kenya ka penje jo mati abroad apart from earning well ang'o ma gimis bwana iwacho ni thuru ber itiyo tidok dalau itiyo tinge jogi an kitieko tidoko mabecho to ma ng'ato bedo kumoro 2 years okodhi thurgi nikech kocha oyudo pesa mang'eny mabeno nyalo yudo Kenya ka wakit sirkal kata kwa pake to ojende oket ne gi okenge mabeyo e pachoka nikech Africa is very rich we have the resources but now gimati rani resources what you go manage wanyiego few people mondo dhi oland kaka gitiyo maber unge jomonyieo ana okabe wacho